koro nie ng'anyo kama uwinjo ka giwacho nang'o? En wach mar siasa kende koso ging'eyo ni jopiny ntiere kama wuoche diyo gigo? Kaluwore gi gini mar ngima sani, wang'eyo ni kata wantie kama jopiny wuoche diyo gigo. To gigi ok wabi loso gigi gi ng'anyo. Gigi wadwaro ni ji obi kanyachiel, ji owuo kaka owadwa Sankara ka. Onego bed ni ka gipingo gimoro to gimiwa alternative moro on the table. Ok inyal bedo ni in ipingo gimoro in totality and you don't give us something back on the table. Gik moko mabeyo biro out of this. Alafu machielo kendo gi iwacho ni Gen Z gi. Most of them dhi ng'anyo to create content, and I'm glad President William Ruto fast-tracked the monetization mar social media contents magi create sani gi. They earn a lot of money. Actually, itemo wacho ni wan kwa dhi ng'anyo to wadhi loso content online. Bing'eni an Gen Z. I'm talking of quite a good number, and the first one mane waneno nyoro nyathi manyako mane waneno ko create some good content yesterday mane kata Right Honorable Raila Odinga noduoke cha. Actually, I went to that video. Na the video no a TikTok. Na neno ka en gi almost 150,000 views. And if you are somebody who understands gima monetization of social media content, the lady is going to earn a lot from just that. To ere kaki yie ni wuoche diyo gi kamoro te iye kanyo bi wacho ni negidhi mana mar oledhi. Gik maluwore gi ka wacho according to the proposal manogol mokwongo mar finance bill, ne nitie kama wuoche diyo go jopiny. And even me myself, I understood it on my personal nini. Kaka ana wuon na neno ni adier kaka omed VAT mar mkate. Jimatho hustlers mang'eny tiyo gi mkate no on a daily basis. Mano I have to accept. Nyaka yie ni it was very wrong. That is why we had this conversation. Ne wa engage the public and they gave us their views. Seche makoro iko levy nitiere to golo moko gik moko ma iloso ka onge iko levy mawuok oko to ni godo. To ng'e maber ni taulo mag ria miloso ka be ok ng'eny. Ng'eny ne ji golo gi oko. Diaper miwacho no nde bende wuok mana oko. Ng'eny gima timore Kenya ka en mana repackaging. Be nitiere radieri kanyo. Eco levy ne wagolo ne locally manufactured finished products mondo encourage the creation of more employment through those companies, the upcoming companies. Ema ji penjo ni capacity no pod onge. Ingen Odongo. Wewe duok monde ene me pod ene. Ingeni Trevor, however much nyakwa bed innovative as youth. Ingeni the government, we cannot wait okwanya rito government mondo mi create no employment and all those nini. So when we wagolo eco levy on this locally manufactured nini, wagolo, yes, we don't have the capacity as of now. Government is trying to encourage the youths wherever they are. We come up, we be innovative enough. Mondo we occupy these spaces we still have some. Kinde mano poko timore ji otim nango. Nikech mae penjo mane nyiri mi wacho ni no dhi bayo nikech oledhi go. Gimbe ne gipenjo no. Wan ng'eni waketo mana gima ne gipenjo. Ne gipenjo ni okay, wayie nu golo iko levy kuom gik moles piny kae to gionge. Sani wakelo gik ma oko. Seche ma poko chak loso gi piny kani watim nango. Actually chak loso gi ok ni po ni piny, the right time ni piny loso gi kanye the amount mar nini of these diapers and this towel or this material ni piny, it has not gone to the standard that we need it. But now we are asking you, Trevor, like a like-minded Kenyan, kata Sankara kai, like a like-minded Kenyan. What okchal gi video you watch on Sankara ingeni mondo kasi ngizo ni diaper miloso Kenya kan iloso kanye rach jo amani the other side, let me call them opposition. Ano kan opposition ana just civil society wewe otiegi wewe civil society as well. Wewe rutimo gik moko in the name ni we are just doing them. Ini ne gine ng'anyo mana mar oyiem. Yes, some of them. Okay. Moko kuomgi ne gine ng'anyo kaka mar oyiem.
to iye kanyo bi yie ni nitiere gik mane richo mano nego gol Yes. mabe osegol. Yes. Koro kare ng'anyo ne en mar oyiem nang'o? Awacho ni moko kuom jok manodhi e ng'anyo nodhi e ng'anyo mar oyiem mondo create minegi. some content. Some actually were serious. In ineno ni ka ng'ato ne dwa dhi e ng'anyo nikech koro iye wang' de gitim nang'o? Nikech ing'eni maendi mbaka mikelo ne en mbaka manyien ahinya kuom ji. Nikech ji wacho ni maendi mokwongo giluongo gi ni Gen Z. Ne gidhi kanyo ma kata ng'ama gidwa go gi kidi onge, gibiro mana gi lepgi gi pi modho. Nitiere ng'anyo ma ji ong'iyo mar kidi, ma to ne onge kidi. Ji obiro mana mamuol, mana kaka katiba wacho. Mane momiyo uparo ni en ng'anyo mar oledhi nikech ne onge lweny. According to proposal manogole finance bill, kane pok these changes omedo made, even me myself, I would have loved to join the demonstrations. Nikech no hinyo jopiny. To mano ok gima ne wa promise jopiny. Iwinjo. So after all these changes have been made, aneno ko wadwa Sankara ka is really hanging on one thing, the fuel levy. Just one thing, apart from the entire document, mar 135 pages, Sankara ochunge gimoro adi? Achiel. To kata ini penje ka, ni to koro mimedo ywakni, to gik moko ting'eni nyaka watim. 400 billion made to counties, higher education funding is a success, I can say. HIF is being rolled out next month. It is going to be a success as well. A lot of things, mane wachako katagi nini, watimango, gine production, wawere gine levies moko mwagole kia mag unga, kia mag fuel ka. Wadoke production. Sani Trevor nyalo nyisi, ni Sankara ok nyal dhi ndara no ywak ni gi sufuria wiye. Dong mano ting'e ing'eni an pok ami thuolo mar bedo jawache loya. loya. Sankara ok nyal dhi, awacho ni nikech mi thuolo mondo duoke mi thuolo Sankara we uo nikech kata sani Sankara ok nyal, onge ng'ama nyalo wuok ni dhi e ndara ni dhi gi sufuria wiye ni kia chiemo kia ng'o. That problem is being tackled, and to some extent it is a success as we continue. Kidhi e education sani, finance bill ni dhi ndiko 46,000 JSS teachers on permanent and pensionable basis. From next month, wachakwa hire another 20,000 interns from this finance bill. Koro ere kaka wan wabiro wadimono jo Kenya kik ndike tich ni Sankara wacho kanang'o to en moywago tich ni tich onge. So we are coming up with an avenue mondo mi wandik jo Kenya JSS mosebede ng'anyo because they have been just interns. Sani finance bill will enable us, wase golo 18 billion. Is this not a win for the jobless Kenyans and other people who have been crying out of nini? Koro finance bill, Trevor, everything has its pros and cons, and we understand that as a country. Onge gimoro moro mabro bet ni eno ber kende to onge rach ne matin. Ber nyaka bedi, rach be nyaka bed matin. Okay. Koro nyakwa yiere gi adi